da wechego ywaruok ma kaka ka osebedo kendo king'iyo mbui mar X, Ahmed Nasir mana kaka nadieko mokwongo osebedo ka lawre ahinya kod Koome ka onyise ni nyaka koro igwe tao. Bende iparo ni weche ma osebed kibiwo kuom ogai mar doho mano Martha Koome gin adier, to bende mano nyiso ni en ng'ama koro nego owe komno thenge kaluwore mana kaka iwacho gik mathoth koro ok dhi nyime e doho. Kwang'iyo lwenje gi Ahmed Nasir nikech aparo ni mae kama koro nogik mochako wacho ni ji dhire ahinya mondo gwe tao. Ahmed Nasir nokwongo wacho ni nikech gige osebedo kondikogi to kendo ji nenogi, mondiko nyaka barupe nyaka ne World Bank to ji neno, ema nomiyo ji mang'eny koro osechako react. Ahmed Nasir nowacho ni nitiere pesa ma World Bank golo, to pesa ni kaka obiro ma okete en siri ma onge ng'ata ng'ata mong'e, ma kata mana jomoko bende e judiciary kae gikia wachne. Koro gima nonego bed ni timore, nikech nowacho ni pesa ni obiro tidwa ti kode marach emomiyo opand wachni. Gima nonego bed ni timore kopo ne jatelo mar doho Martha Koome ne en ng'ama jaadiera, nokonego bi oywagi ni ji dhire ahinya mondo gwe tao. Nonego bi okon ji ni to pesa ni obiro koso ok obi adier kaka joge wache. Nikech kopo ne wacho ni nitiere gi gimoro e ofuki, kiki wach ni ji wacho maybe ni ji ok dwar yie ot. Ya ofuki no mondo itang' ne ji ni gini mage wacho ni indigo or gimage wacho ni oonge. Koro mane atua mono nego kuongo chak godo mondo kuongo lerwa ni to pesa ma wach ne wuok ni, nikech sani pod ji winje rumbi ni Ahmed Nasir ma wache, World Bank poko wache, kata barua mora pokone. Ene monego bed no wuok oko kaka jang'ad doho, kaka jatend jong'ad doho te Kenya kae, monego bed no chung'ne adier makende mondo wache ni pesa ni wache ne chalo kamae. Kose kuongo lero kamano mondo kore ko no dhi winja nena ka joma chalo kaka PLO gini gi Havi gini koro ne dhi chako kone ni koro resign or kiki resign. Kinde mathoth doho